Duka maduong' kata supermarket mar Nice Digital City mayudre alwora ma Mwea e kaunti ma Kirinyaga odok e chenro mag uso ndalo 7 bang' monj manotimore kinde ng'anyo mar Sabasaba. Kaluwore kod wuon dukano, Njiru Mkombozi wacho ni biro chune kwayo kony mar hola e duoko ohande mosebedo kuom higni 38. Joisolo ntiere kod ler. Wuok tich okinyi ndalo 7 bang' monj mar kuo e duka maduong' kata supermarket mar Nice mani Mwea e kaunti ma Kirinyaga, dukano oyaw dhoudi mage kendo gitangi alwora margi. Dukani en achiel kuom dukni madongo manomonji gi jong'anyo wuok tich mar juma mokalo e kinde mar ng'anyo mar Sabasaba. Leo tuko kazi hotel, supermarket ambayo ilifunjwa ikaporwa na hao wakora. Leo tumefungua, wafanyakazi wamerundi. Okang' mar yaw dukano kawuono ka en kar duka kod kar chiemo. Njiru Mkombozi ma en wuon dukano wacho ni monjno oduoke chien kaluwore gi higni mosebedo kotimo ohala moktin ne 38. Imembindi nirundi kwa bank, nikope pesa na nilipe ile ingine nilikuwa nimekopa. Kwa hivyo hiyo ni hasara kubwa sana. Kumbali nyinyi nyote mchunge hizi biashara zote na tulinde sisi wenyewe hata tukisaidiwa na polisi. Kata kamano, Njiru wacho ni oken gombo mare mar neno gino manokale juma mokalo ni mar nochune chako manyien kokwayo kony mar hola kendo wacho ni ohande no ne okokawne okumba mar ohala. Itakuwa inapewa GSU wakuwa wanalinda mgomo maandamano ikiwa hata kidogo, sababu singefikiria ingebadilika iwe sio maandamano ya Sabasaba, ili iwe ni routing na kuvunja na kuiba Nice na kuchoma. Osebedo ka kwano lal bang' ng'anyo mosene pachoka ka moko kuom jong'anyo ketho hala kendo kwalo mwandu. Joyce Olo, Ramogi TV. Jokanyo mag duol mar IEBC manyocha ochawo makoro ntiere kod